Sani kwawuoyo e wach mar golo jolweny. Wachni nene nang'o? Notime ataro mar chik koso ooyo? Nikech nitiere jood bura moko mawacho ni okale piyo piyo bang' ka Duale nosewacho ni koro nitiere emergency, security emergency. E okale piyo ahinya kendo an aparo ni kata gibiro miye kinde jo, jo wagoye mbaka. Ka achiewo okinyi to ayudo message e simba ni wadhi e bunge kalo kalo gino. Koro akono ooyo kawuono an ok adhi e bunge. Nikech ok aneno gima tera kuro, ka gima tera kuro en mana dhi kalo gima kok wa discuss. Awacho ni koro nikech onge kura midhi go no kata yes kawuono. En ani uyie koso ok uyie to piny dhi mbele. E okale piyo ahinya. Kendo an ok apar ka situation ma sani e Kenya kae dwaro mondo okel jeshi e gik matimore e Kenya kae gi. Ka koro Haiti kucho watero police gi jeshi. Eh, watero Haiti. Gocho manyo dwa tere military. Kama jo tere police chemo tere military. Kae to wawe ni police odeal gi riots nikech gin ma gibiro train to mondo gideal gi riots. Omiyo an akwedo paro mar kelo jolweny ni mondo odeal gi jopiny ma chiwo pachgi kata ma ng'anyo. Jo, katiba marwa wacho ni ng'anyo yieni. Kendo Trevor, ng'anyo manyoro en ng'anyo ma kende. En ng'anyo matimore the whole day to ng'ama oketho gir nyawadgi onge. Kata joma nyie nego gi, joma ni goyo gi. Gin joma nyowuotho awuotha ma wuotho mana gi pi, gi sime itgi, to gigore picha to ginyiero ni wan wadhi kawo parliament. Kata manya, I didn't see anybody mogo nyawadgi, moting'o kata kidi moro, onge nye onge. To od bura to koro ne giketho. Mabe jo mabe jatend piny Kenya ne luongo gi ni jo mahundu. Dhi nyan kuro sama nyo gibiro. Eh, sama nyo gichopo nyodo, nyodo ka, ka wan e restaurant kanyo kwa wasego kura. To mano e kit rioting. Kombe manyalo ketho gin kombe mag jopiny, gin kombe gi. To ich wang' nyalo miyo ng'ato tim gimoro. Macha en ich wang' ma jopiny nyiso ni jotendgi, ni jotendgi ok winj pachgi. Eh. To mano timre everywhere. Ok ane, an ok ane gimomiyo nyoro iluongo gi ni jomahundu kata jomotimo treason. Ah ah. Treason mane iwacho no koro odak yier ahinya koso ooyo nikech mano ketho maduong' mogik machalo ng'ama ne dwa kawo sirikal gi thuon. To giwacho ni bende nitie maling'ling' ma gin godo ni nitie joma miyo jogi pesa. An pacha en ni mago jandi ma chiwo mana pachgi kendo an amor gima nyo gitimo. Gichiwowa. Wan ing'e ni jotelo ma, ma, ma nyicha waketo wan ng'ama owinjo onge. Eh, wan ema wan wan. Wan gi jo wan gi bodyguards, wan gi gache madongo ng'ama nyisowa gimoro onge. Omiyo Trevor gima jondego otimo nyoro an apuoyo kabisa kendo amiyo puoch gi pak nikech jandego chiwowa e nindo mochwa nindo ma deep kabisa. Nicho waparo wan wan ema wanyalo, wan ema wanyalo kila kitu ka wabunge, wan ema wanyalo kila kitu ka sirikal. Omiyo ojande mowuok manyo nyoro gi an amigi puoch gi pak. Kendo kopo ni giwuok to kwayo maduong' man godo ka gin gibed abeda kaka nyo ginyoro cha. Gibed gibed peaceful, gikwiny ng'ato, gigore gi ng'ato, gi avoid violence. Lakini express pachgi nyaka gi express pachgi. Okay. Bedo ni rowere